maber. Higni adek nyaka ne Ramogi TV donje yamo. Wasebedo kwa menyone oganda weche mag siasa kotelo ka bende waketo oganda ing'eyo kotenre gi kaka yamb siasa uko e kor gwenge ma Thurka. Watu kod moko kuom jotelo ma pacho ka kod jopiny ma owuoyo e wi okenge mar Ramogi TV osekawo mar manyo pacho oganda gino ma osemiyo jotelo kawo okenge makare mag siro chike makare kendo kwedo mago mahinyo oganda jo-Kenya. Welcome to the new Ramogi TV ne odonje yamo e kinde mane liet mar siasa mar yiero mag 2022 nochwakore kendo oganda ne timo ikruok ne yiero ma kamano. Gino manomiyo wabedo e wi kokwa mar menyo weche mag siasa ne oganda. Higni adek bang' ket mare ayanga, Ramogi TV osewuotho nade e yor siasa. Watwak gi jaod bura ma Karachuonyo Dipo Kuome kod jaod bura ma Wendo Walter Wino. Umiyo wabedo gi yo mar reaching jopiny, yo mwatundo go it jopiny. Wawuoyo gi jopiny through you. Kan gi gimoro kata madwa mondo atim, kata katimo gimoro ma very important, tumiyo jopiny ng'eyo gino. Itelo gi kaka itayo piny olokore e gwengewa nikech gimiyowa real time news, gi criticize where necessary, gipuoyo kuma necessary. Koro kitimo gimarach kamoro ting'eyo ni gino biro bedo reported kata obiro ng'ong'ore oko ka Ramogi olande. E kinde ng'anyo mar tipo manobagi e pacho ka, jotelogo wacho ni okang' mane Ramogi TV okawo mar manyo pacho oganda nomiyo gitimo yiero makare e od bura kendo tamruok chike mane dhi riedo ngima ne oganda jo-Kenya. Ywak ma jopiny nigo thothne ne wawinjo media and makarwa kacha jopinywa gin joma winjo Ramogi. So decision mane wakawo was majorly based on the fact ni ne wawinjo kaka jopiny ok dwar wachni through Ramogi TV gi Ramogi Radio. Ka ai to decision weche ma jopiny wacho nwago e mar guide kaka dhi vote e bunge. Ndalo machuok kende bang' yiero mag kor gwenge mag duond bura mar ODM, tend duond bura no koro po okang' mane Ramogi TV okawo mar tang'o chal mar kuonde go ombulu, gino manomiyo gikawo okenge makare mane oni chendo notim ma onge ng'ikruok. Yiero ma otim mar delegates ma Migori ne Ramogi otime coverage maber kech thothne reporters owuotho kuonde ma gigi timore to sample kaka gigi timore ma omiyo wang'eyo kuonde ma gigi nitie to kendo ne gichako timo ma kata chiwo ripodni kapok otim yiero I think a day to mane waneno kata tulo manotimore Rongo ma nomiyo wabedo gi ikruok maber kaka party e odiochieng' makoro ni time welo ni. Giwacho ni Ramogi TV oseloko kitelo anyata e gwenge makaluo kaluwore ni Ramogi TV menyo nyaka jotelo ma pacho ka kendo kete wang' oganda chenro ma gisebedo ka gita e kor gwenge. Nyocha wan kod medical camp mane wagolo medics from US Piraboro Beach. Nena big thing ma ji obiro for thieth experts and what not ninitie. Na wuoyo gi jopiny through Ramogi TV. Ma wach no tundo kamora mora. I tell you ji no biro moro mapok na neno. Nitie kaka jo Ramogi ne nyiso tango ne jopiny kaka jo pur mar niang' ywak ndalo mapok no chul do tije mag Sony pesa gi mosachgi ne Ramogi dhi go mbaka gi jotich ma Sony kaeto ginyiso jopiny kaka jotich ma Sony winjo matek kata ywak ne bet ni pok ochul gi osara. Koro magi nomiyo an bende ang'eyo gima timore e ground ma engage sirikal chulo osara to gi chulo jopur pesa gi. Masama wawuoye ni jotich ma Sony ang'eyo ni nosechul thoth pesa gi odong' $800,000 ma kata week achiel mokalo ncha tero kendo wach ne od bura mondo apenj gi sirikal ni to gichulo pesa gi karang'o Nyasaye yudo duoko nabiro communicate ne jopiny. Mae pach ge wing'or moko ma osebedo wi kaka Ramogi TV menyo kitelo ma pacho ka. An kana wach keche no biro amiyo ji chiemo luongo gi kapogo basa di piny lich ma kuka basa no dhano bire gibiro watimo mano katimo public participation wanyiso gi gibiro ne ok ginyal biro kaka tano kaluongo gi. Ka inwang'o opponent na kanitie gima timo maber miparo no nego beni jopiny neno timiya nafas mondo nyis jopiny an be kanitie gima timo maber kaka gik mulando ga gin gik matimo maber kaka sani atimo mang'eny maber to unyiso ni jopiny na timo ang'o gine maber. Jopiny bende onyiso mor margi wi kaka Ramogi TV osebedo kama jotelo gi siasa ma Thurka. To nikech kata mana governors wagi sana governors wa mag Iluo ka surely gitimo ka osemenyne kod Ramogi TV. Ramogi TV ema menyo negi
ni mae monego utim ema japiny dwaro. Koro kosemenyo negi automatically gino nyaka koro timre nikech Ramogi osemenye. Kuom sirikandwa mar Kenya kae, ulandonwa maber kabisa, gik matimore ukelonwa makare. Wadwoko nywero kamano mondo umedi tich maber kaka utieno ero.